Omiyo ing'eyo ni wawach ni yes, it is true, Ruto ne nie sirkal, ne en deputy president, kendo kech ni osiepno ong'eyo maber ni Ruto ne deputy president maonge duol, maonge gimoro amora mane imiye. Anyalo paro ni kata mano obila marite at one point nokawo kata mtokni ne. To gima nyalo wacho gima nyalo wacho ayie, but gima wacho mokwongo ne gin osiepe kendo ne gibano bad ayie ka bano ni just a minute, ayie mago duto. Gima wacho en niya, mondo kech owachnwa an wach en senator en ja Kenya ka ni mokwongo, is it true ni ne wakawo gope madongo manyaka wachul sani e sirkal mokalo, kata bed ni Ruto ne ni kuro, abe an police spokesman ayie. To is it true ni ne wakawo gope madongo makata bed ni Raila Amolo Odinga manyocha bedo president, shida ma wan go sani mar chulo gope ni dikoro be office. Awinjo ko mention wach moro ni Ramogi noweyo tich mane neko mosemiyo luo osethagre nyaka sani. Nwach iweyo tich nwach ich wang', asto bang'e samise wuok e office to gik moko timre e sirkal mok inyal correct kata mok inyal konyo. And no wek weyo tich. Mokwongo we kata we tich. Mokwongo en owuon ema nodagi bedo president. Mowacho ni kaka Kenyatta kowuok e jela ni to ok onyal kawo tijno. Mano gima Okech ok dwa nyisowa. Omiyo kata mana king'iyo gima ne jakom timo last year, mineno kane obedo i cooperation gi sirkal. No feel ni sirkal, no paro ni sirkal emosebet ka kwale. Maka koro obedo gi sirkal, to bro bedo mo propel modhi mobed ang'owa, obed president. Emomiyo no support government nyaka tam mar president moro chorumo. Omiyo gima wacho en ni en ang'o momiyo uchumi mar piny okethore. To wawacho ni gima omiyo uchumi mar piny okethore, one of the major reasons en hola mane wabedogo kaka sirkal. Okay. To asto hola no bende gik mane watimo gi pes hola no, moko kuom gi projects madongo dongo kuno rumo. King'iyo kaka koro gima na nyisi kaka koro wach mar SGR mane dhi nyaka Kisumo. Wach Kisumo no, gima omiyo wan jo Kenya sani en wach mar reru no. Ndalo mane reru no pok noger 1901, awacho reru ma 1901, kapok noger reru, kapok no reru chopo Kisumo. Kenya ka niluongo ni British East Africa. To Uganda ne Uganda colony. To ne en Kenya Uganda Railway, because from Naivasha nyaka Kisumo ne en Uganda. Koro ka reru no rumo 1901 to 1902, the British colonial government no wacho ni reru mondo bed under one colonial government. Omiyo ne gi transfer the whole of reru to Kenya. Mane kaka boundary marwa no change. Mareru is a very important history to us. Just a minute. To asta wacho ni kareru ni ne nyalo chopo Kisumo. To it means the business marwa di koro di maber, and therefore kata mana SGR no di koro kelo pesa manyalo kata mana duoko gowini. Okay. Na chaka chiwo example mar Lamu Port. Mana wacho Lamu Port en port maber bo serumo. But koro nyaka wabed gi infrastructure. Yeah. Sani ADB Bank konyowa mondo wager yo ma the northern corridor madhi nyaka Mandera nyaka Wajir gi. To bende bro konyowa i wach mar security along the border. Koro wacho ni as a country kapok wa blame one another, nyaka wa accept gimomiyo Okech support the previous government to nen mar Ruto kod Uhuru kang'eyo. Yeah, gimomiyo support that government to nen mar Ruto kod Uhuru ano kang'eyo. Anawacho just a minute, anawacho awacho mani miriambo ma